Erokamano nyako Ramogi kuom medo kete Ramogi TV chenro en mar ang'ich welo. Kawadhi nyime jokedne ratich oganda mag Kenya gi Uganda nobago ng'anyo mamuol nyaka e mbetre ma Uganda ka gisundo mondo we thuolo Jokenya ariyo mane ondhi kata lal godo juma mokalo e boma ma Kampala. Jokedne ratich oganda ne omako wuoth mamuol nyaka e mbetre no mantiere Riverside boro Nairobi ka giramo ni nyaka we thuolo Bob Jagi gi Nicholas Oyo mane ondhi ndalo 9 mokadho. Ne gikwayo piny owacho ma Uganda magitiyo gi tim mako kendo dhi olal gi ji mondo were kod timbe ma kamago. This blatant act of repression is not only an assault on two courageous young Kenyans, but a direct attack on the principles of democracy, political freedom, and cross-border solidarity. Their abduction is a part of a wider pattern of silencing dissent, criminalizing progressive voices. Leo ni Bob, leo ni Oyo, leo ni Humphrey Polepole, kesho ni wewe. Tafadhalini, wana Afrika Mashariki, tafadhali, tujitokeze, tuongee. That we give them our indication that today will be coming, but they chose to go on merriment. Whereas the family of Bob and Nicholas are just in tenterhook, not knowing the whereabouts of their children.